Machiegni wachako kod kaunti ma Homa Bay kama waidoni rowere 17 mabende oyudi kod gige lweny omaki ka chung' od bura ma Kasipul e kinde mabende ne gicherore gi nyamburko moro mar Probox e kuonde mopogore opogore ka chung' od bura no ma Kasipul. Komanda mar obila e sub county mar Achonyo South Philemon Saera wacho ni obila mag okwach kich komakore kod obila mag nanga dhi nyime gi timo pedha ne kweth rowere moro mabende wachore ni kod bunde mabende no ma jarit mar jaod bura ma Homa Bay Peter Kaluma okinyi makawuono e kar luto mbulu ma Goro Sare ka bende yiero madundo mabende dhi nyime gwenge mopogore opogore pacho ka igeno ni bro rumo kata ibro lor kuonde luto mbulu mopogore opogore pacho kai koromo kanyo sa 11 ka bende jotelo pod medo kwayo oganda mondo mi kata gie kinene owuog oko mar chopo e kuonde luto mbulu go mar mondo gin bende giyud thuolo mar luto mbulu kendo yiero jotelo mabende gidwaro. Jaod bura ma